nitiere levy kata pesa michulogi, and Secretary General Margen ng'amiluongo Francis Wangara. Ema odhi achiel kuom jok modhi ochungo leasing e court. To oko provide alternative. Jotich miye pesa mondo otimnegi advocacy to oserem timo mano. So an kaka Atiang, through my organization, kanyoche warado gi Minister Nairobi, nakao Lavesta, ma en jakom mar union, ma Muhoroni, no represent jotich ma Muhoroni, Masoni, kod Machemelin. Kendo out of mane mawacho ni minister noyie ni pesa gino nyaka chulgi. Hawi marach ni poko chulgi nyaka kawuono. We are making a follow up. Mana wuon nya sendiko barua. Ma sendiko barua ne Honorable Mbadi, my Minister mar Finance. Wadhi neno Mbadi next week. Gijo union, Masoni, Machemelin, Gimuoroni. Leadership mara Atiang. Ashwa gini pesa gi idhi chulgi. En ngukni gi union margi ma okose kidonegi. To same union no emodhi e court modhi ochungo leasing. Omiyo waduto te wawacho ni kwa chako process makanyo. Wadwaro ni jo union gi o make a decision. Onge ka ginyalo bedo gi subscribe ne plantation union to represent. Either gi form their own union or gi join CASAP ma en mar jopur niang, and allied. I will fight for their interests. Atime kenda ashwa gini pesa gino ibro migi giikre mar golo union ji ariyo. Soni ji ariyo, Muhoroni ji ariyo, Chemeli ji ariyo. Atero gi treasury next week. Mondo chulgi pesa gi. To Atiang kwa dhimbela no kwa donko dakika matin kende, mano dakika maderoma uchiel kende, tuatieko twak marokinyi makawuono. Kata kamano, 10 counties koro nitire kod ting mane. Mar mondo migin bende gine anene ginywako lwedo e chiero sekta mar sukari. Kendo neno ni jopur kaachiel kod kembe mag sukari odhimbele kod rego sukari kata rego niang' e pachoka e yo makara. Inyanya to gisani makoro wantiere kod chike manyien mabiro bedo katayo sekta mar sukari e pachoka. Atiang. Kamano Joyce. County governments nitiere gi responsibility maduong' nikech sukari ipuro under agriculture. And agriculture 2010 constitution and a devolved function. So ka en a devolved function to anyalo wacho ni gisebedo ok gise perform. To ok gise perform samoro ok nikech echgi to gimoro nitie miluongo ni funds and functions. Agriculture is a function of the county governments, but the funds podanuoyo, the funds podobedo held up with the national government. Whatever ma the county yudo, tin ma ok nyal support agriculture sector maduong'. Ayalo mi for example Joyce, one code gi miluongo ni extension officers. Extension officers gin jo agriculture ma